Machiegni mesa mar ohala yiero ma jokombe mag dhowedhe kaunti ma Homabay chopo giko mare ka jotelo moyier ma koro dhi tayo dhowedhego singo kedo gi timbe ma galagala mag lupo ma ok opuodhi. Yierono ne otieki bang' ka doho ma Kendu Bay ne osewito oko chik mane doho okwongo golo mane chungo yiero ma kamano. Ali Abich ni kod ler. Chenro mar yiero jotelo mag dhowedhe kaunti ma Homabay osebedo ka dhi nyime e thuolo mar dwe achiel mokalo e dhowedhe 134 e kaunti ni, kendo osebed kitaye kod migawo mochung'ne chenro mag lupo e sirkand kaunti ma Homabay. Chenro ma kamano kawuono ne otieki gi yiero mar jakom kod komiti mare madhi tayo dhowedhe manitie e kaunti ni, kama dwadore mone oyier Nyalodia kaka jakom dhowedhe ka ting' maduong' ma koro jokombe go nigo en tieko midhiero moko ma jolupo matiyo gi nam lolwe osebedo ka neno ma bende hinyo sekta mar lupo. Erokamano ne jolupo te kuom seko kungo ngimagi kendo timo yiero e yo mowinjore. Yiero en yiero, nyaka ne bede nitie kuonde moko ma ji chapni matin, to averagely ka kore ng'iye overall to yiero watimore so peacefully nyaka wachopo e kaunti ka. Wan gi lek manyok watieko e higni 4 mokalo, eka lekwa maduong' ahinya higa ni en rito nam, neno ni waduoko nam kuma nam onego bedie. Of late nam osebedo ka bedo matuo pile ka pile, to aparo ni tim moyier kani wabiro tiyo kanyakla gi migepe duto, ahinya migawo mar fisheries mar Homabay County neno ni othiedh kuonde ma nam osebedo ka tuore godo kinde ka kindegi mondo nam oduog kama entie. Achiel kuom pek ma hinyo sekta mar lupo e nam lolwe en tiyo kod gige lupo ma chik ok opuodho, ma bende osemiyo kwan rech odok piny e nam lolwe kendo miyo jolupo kalo tong' ka dhi lupo e piny libamba ma Uganda, ma osemiyo imako jolupo ma Kenya matiyo kod nam lolwe. Yes, nyocha wang' kilwa maricho to pok oromo. Wan wachiwore ka mondo wang'i ne jogo matimo kilwa maricho. Wawuoyo ge yore 4. Yo namba 1 en goyo mbaka gi jolupo mondo gine kaka ginyalo golo pachgi e kilwa marachni ka gidhi e kilwa maber. Yo namba 2 en manyo yore mag ngima mamoko midendo gi kisungu ni alternative livelihood. Jokombe mag dhowedhe ma koro ne oyier wacho ni dwaro margi ne medo keto sinani e kedo kod kilwa maricho e nam lolwe ka gitiyo machiegni kod migawo mar lupo ka achiel kod migepe mamoko mag piny owacho. Kowere gi kilwa marach gik miwachogo, nyaka be wati gi sirikal mamalo mondo ne ni alwora mar Gulf obedo makare ma rech nyalo bede iye. Mano be area mwadhi focus on kaka jotelo. Ne wase engage minister maduong' kaka jonam, kendo minister pod noyiene wan obiro duogo Hassan Joho mondo chako go kode mbaka e weche moyiengore kod lupo makare. Director migawo mar lupo e sirkand kaunti ma Homabay Jojo Koth wacho ni gin kod chenro mar tero tiegruok jotelo mane oyier mondo gibed kod ng'eyo matut e chike marito nam lolwe. Ni osekalo mang'eny watimo yiero, ji aye ofis to kosebedo kwa timo training. Koro kanyo waseneno ka nyap moro nyalo bede. Koro wang'iyo kendo wadhi temo matek mondo mi wayud pesa water go jogi training mondo wapuonjgi matut e weche mag rito nam, weche mag rito pesa kata financial management to group dynamics mondo mi wamed bedo gi kwe makende dhowedhe eka dongruok nyalo bedo. Ali Abich, Ramogi TV, Homabay. Kapod wantiere weche motenore kod pith mag rech ka achiel kod lupo, grube